mondi mano nyathi ugenya manyago mondi mitndi tumridore mos Homa Bay County. Maendi en nyakalondo mar Victoria ondamo 92.1 duond jokanyanam kabende YouTube wayudore kanyendo Radio Lake Victoria TV en chenro kendi mar ng'eyo thumbewa mabiro ni ngeso ka ngeso en ngeso majaber wango nyango majaber arwaki machiegni kabisa chenro kendi mar jothumbewa inene koso iwinje kopo ni winje en Radio Lake Victoria kinene en Radio Lake Victoria TV de kanye YouTube page marwa ma en Radio Lake Victoria TV ibona na wakanya chera chia chenro ma jothumbewa itai kodan kaka marwa tono suba ne jogo ikoma bende osebedo kochung koda ka jothumbe mabina kelo kaindi asanteni sana an kaindi kawuoni an kaindi koda ka Nyau Ugenya Nyeri mano jathum mabina nego kaindi kawuono adamie thuolo o hulrenu ni en ng'ama chalnade to nyinge ng'a to kasto bendo nyiso ni to sema bad okay Nyau Ugenya adwani mondo nyiso ganda jokanyanam ni tiluongi ni ng'a nyingi ma nyingi kasto nyingi bebede ma in go e yorni ki mar ngoma iluongo ni nyinga manyinga iluongo ni Lucy Adhiambo Nyau Ugenya kamoro miluongo ni Botswana. Nyingi mar ngoma tiluongo ni Atis Nyathi Ugenya Nyeri Atis Nyathi Ugenya emana go kaindi kawuono Atis Nyathi Ugenya kapok wadhi babur bende itedo ne ng'ato itedo ne ng'ato kanye to ng'ato mitedo ne ni itedo ne kisedonjo thum koso kapodi ngoma oyudi ewi keny ere kaka ni decide ni ada chako donjo thum diere moro mane okadhi tich koro nabeta koro nawinjo kata ka anyawer kata kanindo koro ng'ato ne manyisa tang'o wero lakini koro mwacho ni to karan shida mane koro kamane kaka nachaka ina wer koro nyaka amwa koro ng'ati mano nyisi jaber to seche mwanindo kodi kato ini wera maiga mano mana gimoro dwe mara achiel higani dwe mara achiel idhi golo wer koro wer magolo mokwongo to agolo dwe mara ni nyiso un paro ni igombo donjo e thum koso nokinyise kasto nokawe nang'o nane kokawo marach nikech kata pesa mar rekod mokwongo ni kawe nade ka un paru support ni mondo ayie ni wer nikech seche moko yudo ka samoro jongo ma wakini gi samoro un par gi samoro kunyal support in ni kawe na naneno koro nomora nikech koro an naneno koko bedo ne marach koro ni ng'at mamiya support mang'eny moloyo en ng'at mamiya support thum mokwongo midhi golo mar ng'a okay oweru un pesa ni ndiko thum kata ni compose thum ni kowinjo koso kata kodo po ni compose ka kowinji kana pok idhi studio be ni wer ne matin mondo winji mane akachako to naluor ga wer ite but koro ne ochopo kama anya wer bobo wachna aneno kiwero maber kori wuok dhi studio mokwongo donje studio ang'o mano timore studio kandi kore sedonje studio ido producer ni kanyo endo omawe first time mari mar ngoma ang'o mano timore nokichachni kendo mokwongo kata studio ni mnakieka naneno ka jothumbe ma Jeff Nyatanga golo beyo zaidi awacha Jeff ema dwa namanya koro kamanyo Jeff be naneno gongo maber omiya support mang'eny kaka isenyime mano duogi bi wer anabiro loso na wer mokwongo iro mara ariyo selosana mara adek koro olosana koro aneno ka obero korach kaka nachopo to wachona ni weri wende awero kasewero wanya inyalo wer to chako mana keto na record seche go
Nyisa in koro yambe ai chuni adhi luongi. Koro kana adhi tayudo koloso wer maber. Ng'ama ni oro ne wendi mokwongo. Wuon paro ikwongo oro ne. Nowacho nang'o? Nowacho nang'o ni kara ichakigo kendo next adhi support. Nabe okatieko mana gimoro 3 weeks. Onyalo bedo 3 weeks nikech mane oro na mokwongo, mana neno mokwongo. Kasto obudho matin chaki golo moro mar wanga. Gladys Wanga bong'e ni were? Ok ong'eyo. Inyar Ugenya. Motedo Kisumu. Gladys Wanga nyar Kisumu bado tedo Homa Bay. Ang'o miyo ene mane yiere? Yien joma miyo matiyo matek te. To kaka sene leko otiyo Homa Bay. Nobedo na maber kabisa. Nawacho ni sasa ya abro yudo Gladys Wanga. Koro tije manomora. Tije manomori. Kandi nyiso un parunda dhi gol ne Gladys Wanga wer. Nokawo nang'o to Gladys Wanga ni samoro pok onendu kode, samoro embe pesa ok ogolo ni to jaudi mogolo ni pesa. Nokawo gino nang'o? Noyie go. Idhi ichaki dok ka Jeff. Juogi oteri ka Jeff. Komondi juogi nobiro nang'o? Yani ena gima biro to seche mobiro no. Jaga koro chung kata kendiko kata ken record mondo koro kinyo mana kamano kech kowei to widhi wil. Koro in mari ni ubiro i record kosi indiko? Obiro tandiko. Obiro tindiko. Be chunyi segombo romo gi Gladys Wanga? Chunya to segwa. Be setemo kata ni atema nena romo gi Gladys Wanga? Ok atemo, lakini kada yud kaka nya romo kode. Chunya ber. Nyisi ni koro mag Gladys Wanga nyisa gimoro achiel. Kinyisa gik moko ariyo gimoro achiel. Ang'o ma dinyise? Andago ne mana erokamano kaluwore gi chuny ma en go gi tije motiyo. Yani ema mora. Midi mare mora ka. Ako papa ni mondo bed kama. Koro wami support koro bet na mbele kech kada anto man. Yes, jacket lakini chieng' moro kopono chopo kamoro kaka dwa. Anya miyo joma nigi talent support mondo gichopi kama kesa ni talent ma gichieng'. Koro matho mar ariyo mar Gladys Wanga. Jogi koro teri kuom Gladys Wanga. Pogruok mantiere mani neno e kind thum mani golo mokwongo mani wero go wuon paru to gi thum migolo mar ariyo mar Gladys Wanga. Ere pogruok mani neno bende nigo step moro achiel koso ino ka mani golo mar ariyo ni ok met kaka mani golo mokwongo? Batana nan mag Gladys ni koka naneno kober ohingo mokwongo. Koro next ingeni chako go thum dwe mar 5 nyaka sani gi thumbe. Koro ma adhi gine mande adhi bedo gi thumbe adek. Idhi bedo gi thumbe adek. Dwe mar 5, 6, 7 donjo manyien to already e dweche 2 kapok oromo mar 3 in gi thumbe adek. Engoma kaini bende nisebedo gi lek moro chon ni chieng' abed jangoma? Pok nabedo go mabende awuoro kama gini wuokie. Koro in industry ne pachi paro ang'o machielo? Next idwa mondo itim nang'o? Next kenya sayo miyange mag pesa. To dagombo mondo akalgi kama nitiere. To kik bed ni koro en gira kenda. Obedie ni onya konyo ng'ama chielo mopogore kode. Nyaka sani be nitie ng'at mosewacho ni atis agombo tiyo kodi? Nitie joma osedanyisa to koro abanyiso ni podi aonge ni malong'o. Koro at least ka asedhine mbele to wanya wuoyo. Chunyi osegombo ni ti gi jathum mane? Koso chunyi pok ogombo ni ti gi jathum moro amora? Chunya to pok ogombo tiyo gi ng'ato. En adwa natiyo ati to Nyasaye chopa kamoro ma anya konyo jomoko. Mane target na maduong'. E thum ka wang'e ni gik moko nitiere ma bende biro mopogore opogore. Samoro chunyi kaka irigo bedo gi band ni, samoro dhi oluongi kamoro ichako go thum. Samoro bende wuon paru iweyo oko. Ere kaka idhi manage gima chalo kama? Kawinjo
winjruok nitie gi mang'eny nikech abende seche ma auso an gi ot kama. Koro nikech thumbe ok adonjo katin ahinya. Sani koro nyaka sani wacho ni gi thumbe 2 e YouTube. Mar adek biro Monday. Mar adek ni en aila mane? En love song koso iwero ng'at machielo? Ma en love song lakini en ohangla rumba. En ohangla rumba. Love song iwero go ng'at chak iwero go mana wuon ot michak iwero. Chaka wero moro machon mok sani koro. Iwero moro machon. To be wuon paru ng'eni iwero machon. Machon ne mano mi pesa koso wuon paru? En mano miya pesa en to koro nasetieko kode. Koro machon be nyaka mopara price mana mention no mochwanya. Ma wuon paru masani mogolo pesa? Machon cha? Dong koro to katwani to koro gol moro matin. Koro ng'ama no approach wadgi. Machon cha koso in mane approach machon? No, wachana. Abecho gai mwana. Abecho. Wuon paru no kao nang'o? Wuon paru bung'ine machon? En ung'ang'an machon kech gimoro ong'e maber ni mwanya kod ng'ani sani onge mopogre gi biashara mitimo sani. Sani ong'e na ja business koro. Koro machon ni waris maki miketo kanyo. Wacho ni ok adwari chon, sani adwari koso chon ni mora sani ok adwari waris maki miketo e kanyo. Waris maketo kanyo en mana ni koro sani wanya wewe ka joma nomiyo. At gimoro mwanya wacho madi to koro onge. Ok owinjo marach. Owero kanyo endo wacho ni owero kanyo X ne machon to masani bende ong'eng'ene wer machon but onge gimonya timo machon chokelo daf, machon chokelo pesa. Jawinjo mara kachiel koda ka janeno mara nikech gini biro ne Nyakalondo mar Victoria kachiel koda ka Radio Lake Victoria TV mataye chenro ni endi luonga kaka marwa Antan Mutsuba. Mataye chenro mar jothungewa. An ka endi koda katis ma Nyarugenya nyere. Nyarugenya. Chunyi gombo ni dwe ka dwe golo thumbe. Wang'eyo maber. Ni thum ka to jikale tembe mang'eny maber ni no asekwano chien kwa chacha. Jomoko donjo thum kaendi ema koro nitie jolebi moko machuo ma bende koro wacho ni yawa to tisi nyathi ugenya ni mora manade ni to samoro en ng'ati mosiepni mosebedo ka mieri to koro ka gikanyo kendo koro dwani mondo koro dong' iwinja. Ere kaka idhi manage ma to samoro ng'ani en ng'at ma osiepni ng'ani osiepni bende kowie shoti mang'ang'o. Ere kaka idhi manage ma to dwari osiepi weno samo be support omiyi. Masega bedo ka manage marwa which kuonde masekale ng'ato be kiseketo machiegni idhi nyaka nyanjo makoro gimodhi wacho ni mopogre tek sana. Odhi neno na otem nodhi wacho gicha adhi neno ni makinda ng'ani biro waendelea tu maisha kech an mostly ng'enyne mwaboize osiepe kind jothumbe ariyo Emma Jala gi Elisha Toto mana mino ni ng'ani gona thum mamit. Gite to ga thum but mana magoni thum mamit no ingo lakini Emma to malo Emma ni malo matin ni malo kosa matin kosa mang'eny. Emma godongo swag ano kon malo dongo swag Emma ko dira ko ayana mayro Emma dunya Emma Princinda aketo bire kati no ng'aro nyaking wadgi Princinda gi Emma kanya mi Princinda nyathi ugenya bende nitiere gimoro mane sekale ngimani machando chunyi nyaka sani. Samoro midhiero moro, samoro moro ma bende kelo moro mane sekale ngimani machando chunyi nyaka sani. Samoro e yor mor kata yor midhiero. Ang'o mosemori e ngimani mogik mosemori ma
gicha kiparo to nyakimor. Mose mora. En mana minwa mose mora sana nikech kata nowewa hamano to ok nowewa buya chwe kendo ni kara ka janyuol nyotho achiel kara moro nyako ikam. Album pango golo ticha. Album apango golo dwe mar aboro. Yudori nang'o? YouTube bana Atis Nyathi Ugenya. Facebook Atis Nyathi Ugenya. TikTok Atis Nyathi Ugenya. Instagram Atis Nyathi Ugenya. Chakre namba di kaka inyalo yudi customer lines moko ariyo. Namba na 0703 93 2584. Chake moya ne 0703 93 2584. Mano kanyo Atis Nyathi Ugenya. En kainde ja ohangla mabende winjo kanyo odwani mondo gol ni thum wang' ka wang' moro ewi moro be ready. Atis Nyathi Ugenya mar ng'at machon ni mano gima kona dwaro lines moko ariyo adek mana mar ng'at machon mar ng'at machon no to en abro wacho kusiu poko wuok aya Gladys Wanga lines ariyo adek koro weri ane lines moko ariyo. Koro mara rioni to koro to misani chiegni mambo leka koro nawero koro mara boro chiegni nyaka teri mambo leo. Wach moro mabisa moro waweyo minyalo gombo nyiso jogo eko maber neni gi sa. Jomane nyagi sani aduoko ni mana erokamano kuom neno to ng'ata ma nyabedi kata gi support more. Yes. nya konyago wer tagombo lakini nansi tumoko koro weche mag finance masiti mogore no tagombo makata kanga bentangi janeno kaachiel koda ka jawinjo mane taye chenro mar jothumbe wa ani luonga kaka marwa thuolo subana kaende koda Atis Nyathi Ugenya. Mano bende machopo e giko mar kelo ni chenro ni endi wachak war odiochieng' machielo e chenro mar jothumbe. Odiochieng' masani bende koda ka odiochieng' samoro nene godiochieng' samoro nene gotieno samoro nene gokinyi bende koda ka seche go eko manyangafu. Bye bye. Utawala Studio. Mutangolo dichon. Sikia sauti ya Atis Nyathi Ugenya. Engineer Jeff Wanyatanga, The Magic Touch. Ololo Nyathi Ugenya. Ololo Atis Nyathi Ugenya.